Rokamananya Jojuma kawadhi weche mag somo riwruok mar jopuonj mar Kuppet okwayo piny owacho mondo mi okaw ting' mar chwalo omenda mar somo e sikunde e wang' saa kaachiel gi timo limbe e sikunde kaka owinjore mondo ginon sikunde man kod chenro ma ok opuodhi mamiyo jonyuol imedonegi omenda ma gichulo mabiro jumbe ariyo bang' jatend migawo mar somo golo chik mondo mi jopuonj madongo ogol oboke duto mag somo ne jopuonjre mapok ne omiyo oboke nikech pok ne gitieko chulo kata chulo omenda go mag somo. Kaka Judith Omondi lero e twak marwa kod jagoro mar Kuppet County ma Kisumu osiro migawo mar somo kata bedni moko kuom jopiny tok oyie kod wachno. Ndalo rumo kendo winjo bedni director mag somo e counties duto cholo listi mag jopuonj madongo ma odagi chiwo oboke mag somo ne jopuonjre wira ni pok gitieko chulo omenda mag somo. Ma kaluwore gi chik mane ogol kod migawo mar somo, chik mamoko kuom jopiny to ok orwako. Obonego skunde mang'eny kata obonego chuny jopuonje nikech kowach ni ichiwo achiwa certificate kamano ka nyathi ok otieko chulo fee, mano ok wadhi kony skul, wadhi nego skul. Koro kata parents manyalo chulo ok nyal chulo pesa, giboleng' ni nyathi bod bet timo penj to imiyo certificate ne. Jopuonj achiel gi ema kata chulo bende sirikal ok nyal chulo gi maber. Ang'o miyo gidwa tamo jonyuol mar mondo kik chul that amount mondo gol result mag nyithindo. Chakre chon result no nyaka ne gol ga kise clear the fees eka inyalo mi result. Kamoko to ywak ni jopuonj go winjo mbek tol. Piny tek kaka kata wayudo kata pesa mwanyalo nyiewo go chiemo e ot ema tek. Yudo kata pesa mar rent be tek. Japuonj orido ni nyaka itiek fees e kikaw certificate mar nyathi. Yet nitie gima seche moko nyathi no osenwang'o mondo itere nyathi kata bidwaro certificate ni endi. Mondo mi raise amount midhi chulo ikaw go certificate midhi chak itere godo kendo college makono no endo bedo pek. Magi biro e kinde ma skunde osebedo ka ywak ni gichandore kaluwore gi deko mar piny owacho e chwalo omenda mar somo ni skunde moko kayango ni osechwal gi nyim doho. Paro ni kamoro ne waparo ni nyalo sir kod riwruok mar jopuonj sekondar mar Kuppet. Maling'ling kata kamano, oyango ni nitie jopuonj moko ma osebedo ka tiyo kod telo margi e yor arietha e medo omenda mar somo e tok chik. Ma oyangore e twak marwa kod jagoro mar Kuppet County ma Kisumu Zablon Awange. Levies make motivation, nitie levies make rim, ma yudo ka nyathi odok e skul tiwacho ne ni kata nisetieko fees nitie 13,000 moro ma pok ichulo mar motivation. Pesa no be ok dhi jopuonj. Jopuonj ose complain ni pesa mikawo michoko bang' nyathi osetimo KCSE ok chop nigi, ichamo mana gi DOS gi principal malo kucho. To seche moko nyathini nosomo gi basari, to basari kata scholarship nitie fee structure ma ging'iyo ma seche moko ka ne nitie excess levy mano ok obedo captured e fee structure no, mano ema ok gichul. Kuppet bende oseyo migawo mar somo kuom ng'enyie tich. Jo migawo mar somo gi sirikal onego tijgi. Tijgi en ng'iyo kata inspect skunde ni projects manie skunde gi gin right to gibedo approved gi county education board. Kech kata county education board sani ng'eny gi pok oromo kuom dweche kuom terms ariyo. Skunde tima gigegi kaka gihero. Gibiro abira gi projects. Kaunde mosewile principal tiyudo ka principal manyien moko gate machon dwaro keto gate manyien to keto fees, gimedo fees ni nyithindo ni jonyuol. Ka bende giywak ni omenda mar somo ok osebed ka ichwalo e wang' saa. Sirikal osebedo ka leo gigolo pesa. Wan tijo kaka union wajiwo ga sirikal kata migawo mar somo mondo ter pesa miluongo ni capitation fee no in time. Pod wadhi siro mano to wadhi wacho ni jatend migawo ohakikisha ni pesa duto ma dware mek first term oserumo. Sani tuke dhi mbele, penj be dhi mbele, nyithindo dhi loro next week. Skunde iloro kendo tam manyien chakore e thuolo mar jumbe 4. Bende piny owacho biro chwalo omenda ne skunde wang' saa koso dhi bedo ywak kaka pile. Judith Omondi, Ramogi TV.